En jopuonjre ma e pacho kaendi dok kata kiny dok eskunde magi bang' bedo yweyo kuom thuolo manyalo romo jumbe 2 mokalo e kinde ma bende piny Kenya ne timo yiero maduong'. Maendi en wach ma olande odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo mar somo e pacho kaendi Ngire George Magoha koloso gi jofwambo. Magoha wacho ni gedo mag ute mag somo magoeko mag CBC e pacho kaendi mangima osekawo atamalo mathoth kama moko osetieki to magoeko ma bende pok orumo geno ni biro rumo machiegni ni eri. Bende okwayo jatend migawo ma ibiro yier e piny owacho ma ibiro losi machiegni ni eri mondo obi otaw migawo no ero maonge achiedhnade moro amora mar neno ni migawo mar somo kobedo kod chochni kata mana e kinde mabiro. The government will pronounce itself about our children, and the most important thing that we shall consider is their safety. For example, if the children are already in the boarding classes, in the boarding schools, and those boarding schools are to be used for a day or so, those children will not be taken home. They can, for example, be told, for this day, you just play games and remain in the hostel. It is much better and easier to deal with it that way.